Koromogi en thuolo machielo marwakni machiegni mar yudo weche manyien mago imore mana kae Ramogi TV kamoro amora ma intie. Geno mara ni odiechieng' mari odhi kodi makare. Weche nitie mathoth kendo wechegi gin motenore kod mag siasa, weche mag ng'iyo kaka ipango kata kaka ichano e piny owacho, ma bende kawuono od bura Nyakoromogi twak nobetie. To kopogore kod mano bende weche mag ng'anyo ka kod kacha nobedo odiechieng' ma kawuono. Wan kod mathoth motenore kod magi ka wamigi achiel kachiel kokale Ramogi TV. Weche manyien mago imore. Jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka machiegni. Mokwongo wayud thuond weche. Watu wenye tunabeba ni watu wenye wanaenda kazi airport, wanaenda kazi SGR. Sasa saa hii hawaendi airport, saa hii hawaendi. Ng'anyo medorocho chenro makagi kacha ka ng'ata achiel onegi Kakamega. Obila to ne orido arita e alwora mar paw ndeke ma JKIA. Honorable Rosalinda Soipan Tuya AGH, Cabinet Secretary, Minister of Defense. Aden Duale koro wil kendo wal ne telo mar migao mar alwora ka Soipan Tuya ochwal e migao mar lweny. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for officers. I am in total disagreement with James Agriole. Duond bura mar ODM oyudore e lweny kind jokanyo e okang' mar dwaro tiyo gi sirikal. Nyakoromogi bed thuolo mar tudori koda namba en 33600 kata Facebook Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV KE kata mbui mar X Ramogi TV KE bende achiel kachiel yudo wa kendo imia pachi weche manyien. Parni kawuono kaka en odiechieng' mar tich ariyo wan koda ka chenro mar ng'e gwenge wa bende mana kae Ramogi TV. Naseng'isi ni jaloko mare iluongo ni Wilson Ochuka machiegni nyinge en George Bati. Ng'anyo ma kawuono nobedo kod pogruok ka ipimo gi ng'anyo ma kinde mokalo. Rowere motese ni Gen Z mathothgi ne igeno ni dhi chopo e ng'anyo ne ok onenore ka jo ng'anyo manochopo ne opogore gi mago ma osene kinde mokalo. Thoth jodak e boma ma Nairobi nobedo mabor gi boma kaluwore gi ng'anyo manochan bagi e pacho ka thoth apeyni bende ne ni nono. Lydia Okeyo nigi ler mar wach. Kuom thuolo mar dwe achiel mokadho, rawere matindo mag Gen Z osebedo kawuok oko kar rombgi kendo bago ng'anyo e bombe mopogore opogore ma pacho ka. Kawuono, thoth oganda manowuok oko ne ng'anyo ma kamago ne ok gin rawere mag Gen Z. Kwan mar jong'anyo go bende nodok chien kaya paya malang'ata ng'wech no moche kindo bila gi jong'anyo gino manokelo luoro ne johala e kar logo mauta mane alwora manyayo. Mano ochulo dukni kaluwore gi kuo mag mwandu ma osebede kinde mokalo kaluwore gi ng'anyo makamage. Jong'anyo no chomo ko machi chunya paya makale toka lap manyayo kendo ng'ielo kite kendo geng'a paya no chuno bila ng'ielo kite goko mar yawo yo ne ogenda. Moko kuom jong'anyo no chuondhi kendo orwaki nyamburko mar obila e kinde ng'anyo makamago. Tulikuwa tuko kwa msafara tukielekea airport, tulikuwa very peaceful, tunaimba tu tukidance. So all of a sudden polisi wakatuweka katikati, wengine wakatokea baraku juu ya town, wengine wakakuja wakatoka katikati ya Bonyala roundabout. So hivyo wakaanza kutupa tear gas. Wakati walitupa tear gas tukaanza kudisperse tukitoroka, wengine tunaruka fence ili kujiokoa. So kwa hiyo Bonyala roundabout ndio waliweza kupiga mtu mmoja risasi kwa mguu, mwingine wakampiga tear gas kwa kichwa. Sasa ile walikuwa wanajaribu kuhepa na hakuna mtu alikuwa anarusha mawe hata kidogo. Tulikuwa very peaceful, but police ndio wamekuja kuprovoke. Tumekatoka town, wanatusindikiza nyuma. So little do we know wako na nia kutoka katikati ili waweze kutumaliza. That was very unfortunate. Hata tukashindwa. Hawafanye shooting, wanapigwa tear gas kila upande. Pande ya chini, pande hii. Hata wengine wakachanganyikiwa watatorokea wapi. Sasa mimi tukashindwa. Hii nchi kweli tunaelekea wapi? Na ile kitu tunasema, stop killing our children. Listen to them. Nyamburko mar reso jotuo mag riwruok mar Kenya Red Cross nochopo mapiyo mar kawo jogo manohinyore kendo chwalo gi od thieth. Giwacho ni okang' manokawo gi jatend piny Kenya William Ruto mar walo kendo duoge apisi moko kuom jotend migepe manoteng' lwetgi mogo en ataro mar dwach oganda jo Kenya mane dwaro mondo mi kik duogi apisi. So we are demanding the 5 CS, the likes of Kindiki, Duale, Wahome and others, and Tuya
we are saying we don't want to see them in the office. If President William Ruto wants us to keep up demonstration, let those people don't be even given any position in that government. Because when you dismiss person, you are saying this person is incompetent, he cannot run the work you have given him. We don't know why he has returned them to work. E kinde ng'anyo makamago, ng'at achiel nochiel gi magina mowito ngimane kaunti ma Kakamega kae gwenge ma Kisumu, jadek oyudo hinyruok e ng'anyogo mano obagi e boma ma Ahero. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Kapod wane motende kod weche mag ng'anye ni chenro mag wuoth ne odhi nyime alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport e bwo arita mager kata odoko ne jong'anyo ne oramo ni ng'anyo margi nyaka ne dhi nyime mar temo donjo e pauno. Oganda ne goyo peksen e rangach mokwongo kendo neno ni mana jomo puodhi kende ema ne donjo e alap mar ndeke. Jafwambo marwa Walter Nyambaga miyowa ler mar kaka ne chenro chalo. JKIA mar Werenyo singo mar dhi timo ng'anyo. Jomo Kenyatta International Airport. Kanyono mar were ma jong'anyo. E geto chope kendo bago ng'anyo mar tipo ng'anyo. Mane dhi weyo ka jatend piny William Ruto oyudo wich kuot mar adhaye matamre gi nono. Kata kamano, mano ne olwari e lwanda kaluwore kod pek mar arita kwe mane onyenyore. Chenro mag wuodhe ne odhi nyime kendo ndeke ne molo moro bang' moro. E bwo arita mager kendo matek tweta. Geche mag obila ne luorore ka kich ka gimanore kod magina kinde ka kinde, to e kor boche lwasi okwe kod ndeke mag jolweny makwanyo chal mar arita kwe. Wuoth mane temo donjo e lap mar ndeke ne nyaka tang'o tiko mar idho ndege, to jotich mag airport nyaka ne nyis kadi mayango kuonde magitiye. Leo kazi iko chini sana. Masaa kama hii mtu unakuanga kama ni zako 2 hivi ama dhao umeweka kwa mfuko, lakini leo hata 100 hakuna kwa mfuko. Ne watemo chope rangach maduong' mar JKA mar goyo tiklo ka bende wanyalo yudo thuolo mar chopo rango chal mar welo madonjo to kod mago mawuok ahinya to kar idho ndeke. Kata kamano, obila to kod apisas ma KA ne ok oyie kendo riembowa oko koyuo. Magi timore kinde ma jatend jotend migepe Musalia Mudavadi okwedo weche moko mafung'ore ni nyal usi JKA e yor apanda. Mudavadi manyolose nyim kamiti od bura okoni koponi owinjo ous JKA to nyaka kaw pa jopiny to kod jokanyo. Musalia omedo ni gope mag piny Kenya en pek maduong' ma piny owacho ng'iyo kaka inyalo duoki piny mondo mi Kenya fung'ruok. Let me discount immediately that the airport, Jomo Kenyatta Airport, is not on sale. This is a public asset. It is a strategic asset. And if it was going to be sold, you can only do it after a full public process that Parliament endorses. Kata kamano, Senator Richard Onyonka to okonia lapandeke nyalo dhi bede lwet joket mwandu moko. Why are they going to the airport? Imagine we are signing off our airport to be run by a private company, which is going to hold that for 30 years. And after the contract expires, they would keep equity in that arrangement of our airports at the rate of 18%, eternally. How did somebody sign an agreement like that? Joala machalo wele la parne keto lero ni gin kod lalo di chuma kawuono. Kalora ni sekta mar wuodhe ne ong'ikore. Watu wenye tunabeba ni watu wenye wanaenda kazi airport, wanaenda kazi SGR. Sasa saa hii hawaendi airport, saa hii hawaendi. Biashara imesimama, kila kitu imesimama. Hatujui tutafanya namna gani. Sasa tuko tu hapa hivi, hata mtu akubeba ndio upata angalau hata lunch hakuna. E apaya ma Mombasa, chalne en mar neno akuru akuru, kendo beda kicha kod rowere mane nyalo rocho kwe. Jakoro Kajwang' temo moro mar donjo e rangach maduong' ma Jomo Kenyatta International Airport olwari e Luanda, mane kalore kod chenro mar arita kwe moridi mokalo. Kagino mok timre pile en ni kichopo kati kuongi rango ka bende in kod otiko mar idho ndege, kata kopo ni in achiel kuom jotiche iye kaendi, to nyaka ibed kod oboke mayango kata kad manyiso nitie iye kaendi. Namba ndege isomo gi malo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. JK, Nairobi.
Osuru nyakoromogi pod wane weche motende kon mag ng'anyo. Arita ne oredi e apeyni madongo ma ochomo alap mar ndeke ma JKIA mar thiro ng'anyo kik donji alapno. Jolweny kod obila ne otimo patrol e apaya ma Eastern Bypass kod Outer Ring Road mar geng'o ng'anyo mane nyalo kelo masira. Jafwambo marwa Chris Owino ne ni e alworano kendo miyowa ripoti machalo kama. E geng wang' apaya maduong' ma Eastern Bypass, alwora mar paw ndeke maduong' ma JKIA, kambi mar jolweny ma Embakasi Garrison nyaka Outer Ring Road, jolweny ma pacho kae KDF omako bunde moro ka moro otema kende ne ng'anyo machiegni kod paw ndeke. Inyadhi jolweny mag KDF ne nyono mos mar miyo welo mawuok e pinje ma oko iweche ber e alwora mar paw ndeke ma JKIA. E rangach machon mar JKIA, jolweny obet akicha kod wang' mongorore mar rakore kod ng'ato ang'ata motemo kalo kiewo. E kor polo, ndege mar obila ne luorore ka otenga mar geng'o chokruok mag jopiny manyalo kelo ng'anyo. Poni ne ntiere jong'anyo mane obembo obila, kweth mar obila moyiedhi ne sweso kod geche mag kido mag Subaru ne en kodgi ewi kokgi. Moko kuom rowere ne otemo obila kod tugo mar oyeyo kod mbura, kata kamano muya margi ne chuok mar tieko ng'wech. Chenro mag wuoth e paw ndeke ma JKIA odhi nyime ka ndeke mokelo welo kod jowuoth mawuok e pinje ma oko ne piyo kendo wuok ma onge chochni moro amora. Chenro mag wuoth e wang' apaya ma Eastern Bypass kod mano ma Outer Ring Road ne odhi nyime kata odoko ni rowere ne otemo dino wang' apaya kod kite. E seche mag odhiambo, obila otiyo kod iro malungo wang' e keyo moko kuom rowere mane temo rocho chenro mag wuoth e wang' apaya ma Outer Ring Road. Kuom thuolo mar ariyo bang' od bura miyo gi thuolo mar konyo abisas mag obila e nyayo kwe e kinde ng'anyo, jolweny ma pacho kae KDF ne otimo apedha e wang' apaya ma Outer Ring Road kaachiel kod Eastern Bypass mar neno ni onge jong'anyo ma ochopo machiegni kod paw ndeke maduong' ma JKIA. Chris Owino, Ramogi TV, Eastern Bypass, Nairobi. Wadonje chuny boma ma Nairobi kowuok e apeyni manitiere genga alap mar JKIA. Kweth moro ne odonjo e chuny boma ma Nairobi ka gisiro telo mar jatend piny William Ruto. Kwethno mathothne ne otiyo kod apikni ne obedo gi gwenyruok gi rowere mane ng'anyo ka kwedo sirikal. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch lero kaka kwethno ne otayo chenro mage e boma ma Nairobi kendo kelo rakruok. Ne en ng'anyo ma kite ne odwa bedo mopogore gi mago mosebed ka ibago gi rowere thuolo mokalo. Kopogore gi rowere ma owuok oko mar ng'anyo, kweth machielo bende ne owuok oko mar nyiso ni gisiro sirkal. Penjo maduong' en ni dibed ni nitiere ji ma kodesa jong'anyo mondo roch chenro mag ng'anyo ma ochan e boma. Kar sa 5 onyango, ne wamako yo mar donjo e chuny boma ma Nairobi. Apeyni ne ler, kendo obila ne obet abeta ka thothgi ne onge tich. Moko ineno ka goyo mbaka gi jopiny. Gibedo ka ji marito mondo mi osiagi. Geche obila ne nenore ka cherore e boma. Moko owich kuom gi chuodho. En ang'o ma omiyo ne gitim kamae? Obila kod jochiw arita ne goyo kachero. Wayudo thuolo mar donjo e chuny boma. Waromo gi kweth manenore ni siro jatend piny Kenya William Ruto kod sirkande. Wagoyo gom e nyamburko marwa, kendo wamanyo kama ukwe. Kaeto bang'e waluwogi. Giting'o tese mondik ni onego mi Ruto thuolo mar tiyo. En wuoth ma wuok e chuny boma ma Nairobi nyaka oko e kar yiengo nyamburko mar Green Park Terminus. E alwora mar Green Park Terminus, rowerego mathothgi ne nigi apiko nenore ka ochung', kendo gidonje kar yiengo nyamburko no. Donjo margi kanyo ok chal nono. Ne gichalo ji ma ochopo kanyo mar kawo chudo margi ma kawuono. Tich gisetimo, koso ni giol. Wuotho wuok oko mar boma, kendo wachopo e chuny boma kendo. Rowere matindo rwako obila e boma. Gidonjo mar golo kweth machielo masiro sirkal oko mar boma. Ginenore ka gin gi kwe, ka gindiko ote lewni kod otese.
ei boma, rowere wer ka gikalo Kencom ka obila obet kendo mbaka ema goyore. Bang' nyirere manok, weche olokore. Iro malungo wang' ne okir. Ng'wech magima chama tuoni nenore e boma. Weche ochacho. Ojende matindo keto obila mag majoni kod RDU e wi kokgi. Ng'wech rumo bang' dakika manok, kendo obila kao chuny boma keto e buomgi. En ng'wech manochako nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono en ng'wech mar oyieyo kod paka. To kawuono oweyo ka oganda mathoth pi wang'gi machwer kaluwore kod iro malungo wang' mosebed ka igoyo karka. To bende agin kweth ariyo mapingo sirkal kata maketo sirkal tesre kod mago bende ma osebedo ka siro sirkal. Ng'anyo gi duto oweyo ka onge chenro mar ohala moro amora matimore e chuny bomani ma Nairobi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi chenro mag ohala e bombe mopogore opogore pacho ka ne odong' ikruok kaluwore kod ng'anyo manobagi gi rowere makwedo chenro mag piny owacho. Johala koro ywak ni rowere go owinjo bed ni chungo ng'anyo margi kata chenro magi mag ng'anyo magikoni medo rocho chumi ma pacho ka, kendo gikwayo mondo rowere oyie twak kod jatend piny William Ruto. Joja oko nigi ler mar wach. Chenro mag wuoth kod ohala ne orochore e kaunti ma Kisumo kaluwore kod ng'anyo mane obagi gi rowere masundo piny owacho mondo mi ochop dwachgi. Jo ohala e bomano ma Kisumo ne koro jowuok oko kendo kwayo rowere go mondo mi ochung ng'anyo margi mar miyo piny owacho thuolo mar keto e tim dwaro ma gisebedo ka gichwalo. Adieri makane gi situation ma Kisumo kawuono chien karwa kano marwa ma yude yotwa mapile weche ok beyo adieri makende weche ok beyo to kastembe wa kaka wategemea gi situation ok ber adieri. It's all just dull to wakwayo ni kaber weche yolosi mondo watiekuru mayudho oyud kaka konyore our daily life oendelea nikech koro ok ber. Gino seketho ohala kendo kata ohala ok dhi mbele e yo makare. Jogo nitie mobiro gokinyi mamoko oseloro modok. Kendo kata ge sani onge kuonde meno moyepo matin go gin na chiko it mondo winje ta ng'oma ka poni dang winjene kata ne gimoro nitie marach chien kata sani tidhi neno ka ji ochako loro te. Mak mana ne gima wanyalo kwayo ni jensi maka mae ng'anyo kawuono kade ginyalo winjo wach awinjo ka wawuoyo to giluongo ni ex-jensi to wakwayogi ni nyocha gisekelo wach e gik manyocha gidwaro ni mondo losi. Wakwayogi ni mondo giyore matin mondo ging'i kaka sirikal loso wachgino. Ng'ikruok ma kamano ne bende onyiedhore e kaunti ma Homa Bay kuma moko kuom kuonde ohelni ne olor ka chenro mag wuoth ne bende orochre bang' ng'anyono ochakore seche mag okinyi. Rowere go ne ochako dino apeyni mawuok kendo donjo e boma ma Homa Bay kendo moko mache gin apeyni gino mane ochuno weg dukni mondo mi olor kaluwore kod luoro mane gin godo ni ne inyal monjgi. Obila ne kata kamano orakore gi rowere go ka gitiyo gi iro malungo wang' kendo keyogi kuonde mane gichokore e chuny bomano, rakruok ma kata kamano ne okawo seche buora. To e kaunti ma Kisii, tulo ne omuoche kind obila gi jong'anyo mane omole chuny bomano, gino mane omiyo thoth weg ohelni oloro. Ng'anyono ne oduogo lokore lweny bang' kweth rowere mane omanore gi lweny kikore e jong'anyo. Serikali na Gen Z wanastahili kukaa pamoja kwa sababu sisi kama business community tumeumia sana. Hizi siku ambazo business maandamano inafanyika, business ni kama imefungwa. Hata hakuna mteja anatembelea sisi. Tumejaribu kufungua mara 2 mara 3. Tunaona hii siku ni kama ya holiday. Pata jenzi wameingiliwa na mapanga na marungu. Ni kwa nini? Kwa sababu watoto wetu wanahitaji haki yao. President wetu hebu wahudumie vile wanataka baada ya kuleta furugu kwa hii Kenya yetu ikuwe na amani vile ilikuwa. Tafadhali president, tuliza hii ball, vijana afanye vile wanataka ili dunia Kenya ikuwe sawa. To e kaunti ma Mombasa, obila ne okeyogi iro malungo wang' rowere mane oriko chokore kar tunge liech mantiere e apaya ma Moi. Obila ne okomiyogi thuolo mar chako ng'anyono kaluwore gi luoro ni kweth jonjore ne osekikore eigi kendo ne kidek monjo jo ohala mane kata kamano thothgi oloro.
Weche ne chalre e chuny boma ma Nairobi kuma weg ohala mathoth ne oloro dukni ka obila bende ne fuyore mar neno ni onge jonjore madonjo e kuonde jo ohalago. George Aoko, Ramogi TV. Wadhi nyaka Migori. Ji ariyo noyudo hinyruok e kinde ng'anyo manobagi kod rowere e kaunti ma Migori ka gikwedo telo mar jatend piny William Ruto. Ng'anyono bende ne othiro chenro mag ohala, wuoth to kod somo e boma ma Migori. Siem ma osebed ka ichiwo ne jong'anyo kod piny owacho ok osemono rawere e kaunti ma Migori mondo koro wuog oko kendo dhi nyime kod ng'anyo margi ka gikwedo te jatend piny Kenya William Ruto. E odiechieng' ma kawuono rawere ne owuok oko mar bago ng'anyo e boma ma Migori, ng'anyo mane oweyo ka chenrogo mag ohala kaachiel kod kata wuoth ne ombemore piny. Rawere gi ne obedo kod rakruok kod obila e odiechieng' mangima e chuny bomani ma Migori. Gen Z power! Hizi tuambia mambo ya dialogue. Sisi ni Gen Z bana, sisi bata Raila tusikii mambo yake. Toka Raila. Government man mar dialogue kwa dwa. Ng'anyo mar Gen Z oken mar Raila kodinga. Anu wacho ni sirikandi rach. Ikawo mtimo maber iwuoyo cabinets. To cabinets miwuon ichalo jok moko mokawo jok moko dhiang' moriembo to keto kando dogo omodhere. In idwa ni dhi gi tich mbele, lokruok ma ja Kenya dwaro ok igombe nene pachi. Ng'anyo ne oweyo ka rawere ariyo noyudo hinyruok bang' kobila ne ogoyogi kod arunge. Jogo mane owuok oko mar bago ng'anyo ne oseyo piny owacho kuom tiyo kod obila mar thiro ratiro margi mar bedo kod ng'anyo. Dona kwa sirikal kata idara mar polis ni wan jo Kenya waduto to wan bende gi ratiro mar dhi e ng'anyo. Kama Raila Amolo Odinga ne alitukataa. Sasa sisi tutakubali aje? Rawere gi ne oramo ne twak e kindgi kod piny owacho nyalo mana dhi nyime ka dwaro maggi ma oting'o weyo thuolo jogo mane omaki nikech ng'anyo, chiwo chudo ne familia mane jogi onegi e kinde ng'anyo kaachiel kod moko koro chopi kod piny owacho. E wuoyo mar dialogue ma baba ne wacho, wan pod wayie mana gi baba mana ka rais oyie timo gik mane Raila dwaro ma wan be magi gik mwadwaro. Mokwongo ni nyaka chul jok ma owito nyithindgi, mowito family magi, ni ji obed piny owuo. To gima gidhiera ni ji bed piny owuo to sel to pong' gi ji. Osuptende joma hiny ni osuptal, to pok gidhi osuptal ma ging'iyo ni to jogi thiedho gi nang'o. Joma owito familia gi be pok gidhi ma giwuoyogo ni ere kaka itimo jogi. Gin gidak mana ni ji obed piny ji owuo. Giwacho ni ogimonjo jatend piny Kenya William Ruto pod goyo agoge kar mondo koro chop dwaro magi kaka rawere. Owego ne jopiny kore nikech gik matimore e Kenya chal ka gima koro goyo ne jopiny kore. Jopiny nyocha osenyise gik ma gidwaro. To onego bed ni en bodok mana chien kaka rais kendo dok mana chien kaka ja Kenya to dhi winjo ni to jo Kenya gi gidwaro ang'o. Ogoyo cabinet mag piny te. Mano wang'eyo ni koduogo yiero jok ma dhi tiyo ne Kenya gi face manyien. To ok waneno kotimo mano. Aneno ka pod go kore dwach jo matindo pok ochopi kata nyaka samu wawuene. Omiyo kata nyien kucho nyocha kod yiero jotonde migepe to mana manyocha watamre ka emwaneno ko chako duoko. Rawere gi oramo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi nyaka chieng' jatend piny Kenya William Ruto chop dwaro margi kaka rawere. Ng'anyo ni bende ne othiro chenrogo mag somo e skunde duto mayudore e boma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi erokamano kuom medo kete Ramogi TV dakika en 21 bang' saa 3 mar otieno. Weche manyien mag oyimore biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Wang'e ni to gin ote mage ma in bende iseoro na otieno ma kawuono. Oyimore ahinya Evangelist Oyanga Felix kantiere Pala Koguta wacho ni nena maler ahinya. Erokamano. Nini maler Bahati Mano Franka wuok Kabondo Misambi Pombo. Erokamano. Mosna jo Misambi Harrison Oswe kawuok Okana kaunti mi Eden. Eric Nikodemo kayo chunge Kenya Mkago Bahati Kenya ni tek dwaro mana lemo obila tamo jong'anyo donjo JKIA. Kero kamana ahinya. Ma Wudi Nyakobura ochuka Derek Ochieng kawuok Chemelil Gol Yago Village. Kwani Kenya ka onge joma osomo nikech kaka Ruto tayo Kenya mako mana dhoga to wan kaka Gen Z. Mr. President okudwar kelo lokruok e sirikandni to wane mwabiro kelo lokruok e Kenya ni. Okay, wacho kamano. Maka Luka japeng achiel kauka Bomb Center wacho ni no yo makare kendo entiere gwenge
wacho ni en koda nyaka giko. Erokamano. Bakari mar Misori Kobar wacho ni NHIF katek kamano kare we bed kod okay. Ngamo chune gi timo moro mowacho kanyono to kapar ka nitie kata kamano an moko imedo gi nyiero. Director Chingo Mwa wacho ni weche manyien donjone yo makare kendo moro ahinya. Wamor kod telo mar County Commissioner ma Kisumu Benson Lepar Morijo kod komanda mar obila ma Kisumu Kizito Mutoro kuom tudruok kod officers mag-gi kendo geng'o tim jore mora mora matimore ndara kod maundu. Wacho ni mano e midwaro mondo arita obed makare kendo obed mokwe. Erokamano nya. Father Peter Jwang' Orono bende wacho ni yo makare kendo mor gi weche manyien mag oimore. Makamu wacho ni shida ma Ruto nigo en ni weche ne samoro ko wach ma adieri. Otiyo gi dhok moro kanyo ni samoro wacho weche moko ma ok gin adieri ahinya momiyo ji ok winje. Jana Maus Ngege ntiere koda kaachiel kod mwalimu Asariko Ngalo bende Fredrick Abia ya baba Oching Jakosege kaachiel kod Zado Kurgotoi Otoyo Lela wacho ni mogini TV neno maler ahinya kendo wacho ni ng'anyo ema koro chacho Kenya ka. Okay. Ekoro mogi yena mondo mi akawa ne yweyo gi kanyo. Kaduogo pod an gi weche mamoko manyien madier mondo mi winji omiyo ka podin ka to bed gadier ni deyudo weche mathoth ma otimore e pacho kama ngima nyakwaro mogi odiche makawuono. Kikedi mabor. Jackpot ilikuwa ni timu 15 na Mungu akasaidia nikapata 13. Hii pesa ambaye nimeshida nitaklia madeni zangu na still niongeze stock kidogo. Shabeki imenisort. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi to bet. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakwaro mogi bang' wuok e yweyo wadhi nyime manen jatend migawo mar alwora kendo manyicha ne jatend piny ochako walo e lemo nogo Soipan Tuya ochako wil kendo koro tere e migawo mar jolweny. Soipan Tuya koro wilore kod nyawadgi mar jolweny Aden Duale makoro wale migawo mar alwora. Lokruok makamano landi kod spika mar od bura mamalo Moses Wetangula e chakruok ayanga mar twak tok od bura dhi yweyo mar jumbe adek kaka jafwambo marwa Simfros Okinda lero. Rebecca Miano manyicha ne wal kaka Attorney General mapacho ka bende ne oweyo oko e listi ma jatend piny ne ochwalo ne od bura. Ino manenore ka gima mutni pod nitiere walo jotend migepe e oboke manochwal ne od bura wi jotend migepe manowal monego puodhi kod od bura. Jo od bura nobuok winjo lokruok manitiere listino mane opogore kod listi ma jatend piny owuon nyocho golo. E listi manyienno mane jatend migawo mar alwora kendo manyocho chako duoki e migawo no Soipan Tuya nochako dar motere e migawo mar lweny. E wi mano nyawadgi mar lweny Aden Duale
koro wil rekode kendo dire migao mar alwora. Honorable Rosalinda Soipan Tuya AGH, Cabinet Secretary, Minister of Defense. Honorable Aden Bare Duale AGH, Cabinet Secretary, Minister of Environment, Climate Change and Forestry. Jod bura ne okoyie kod gima jatend piny ne pok oyango lokruok moro machal gi Order, honorable members. Kata kapok weche dhi mabor, jood bura bende ofwenyo ni e listi manochwalno bende nying Attorney General manowal Rebecca Miano ok okete. Nyalo bedo ni en bende olokne lemo koso jatend piny oloko pache e wi welo makamano. Well, I would like you, Mr. Speaker, to confirm indeed that what you've read is actually what was communicated by the head of state. Mr. Speaker, what the President announced is definitely different from what you have read to us. Mr. Speaker, at that point alone, the public will not really have confidence in what we are doing unless probably the President came and first of all made the changes. He has the ability to do that. But what the public knows of the people we are going to vet is actually what he announced. Now, what we are going to vet now is totally different. Chino mar chako puodho jotend migepe mowal chakre ayanga juma manyien ka jaod bura Masuna East Junet Mohamed ma bende nitiere komiti mochung'ne nono kod puodho jotelo mowal osingo ni wang'ni gidhi timo tich maler e neno ni gipuodho mana jogo moridre kendo mowinjore kod lemo momigi. This time, Mr. Speaker, and this time, Mr. Speaker, I repeat for the third time, if somebody is not suitable, if somebody is not capable, if somebody doesn't have the capacity, we are going to throw him out, Mr. Speaker. We must do justice to Kenyans, Mr. Speaker, and we must do our work properly this time, Mr. Speaker. While the bar must be raised high for anyone appointed to cabinet, Mr. Speaker, or any other public position, we do not also expect that we are going, or His Excellency the President is going to appoint angels into cabinet. Kotenre kod wito oko paro mar chik omenda ma higa ni, Spika olero ni jood bura biro yudo thuolo mar goyo ombulu mar wito paro mar chikno, kokwero jood bura ewi miriambo ma gisebedo ka giwacho e koso wito oko paro mar chik omenda ma higa ni. Od bura oduogo kod ting' mapek ka bende igeno ni gidhi puodho lokruok mar budget ma higa ni tok wit oko paro mar chik omenda. Simfros Okinda, Ramogi TV. Nyakuramogi penjo medo nyuolore e wi chung' mar duond bura mar ODM kaluwore kod bedo gi winjruok gi sirikand William Ruto kod yudo lemo e sirikal mar Manywanda ma oselieki ni nyalo chuogi e pachoka bang' twak. Pogruok e weche ma osebedo kawuok e dho jokanyo mag ODM nyiso ni nyalo bedo ni ODM ochung' akara. E kinde ni mang'anyo kod ng'uro osebedo e pachoka kaluwore kod chal mar Kenya kendo jatend piny bende osegolo kwayo mondo twak makelo ganda Kenya kanyakla obedi e pachoka mar reso piny Kenya. Duond bura mar ODM nenore kama ochung' nyama kare e wi wach mar twak mar loso piny owacho mar Manywanda. Dialogue is the way forward out of the crisis that we are having today in our country. Chung' mopogore osebedo kaneno kaluwore kod weche mawuok e dho jokanyo mag ODM. Ka e kinde ma gavana Masia James Orengo ramo kosemo jopiny ni kik yie mondo twak obed e kind ODM kod sirikal. Kendo ni twagno jomoko tiyo godo e manyo lemo e sirikal kendo en twak ma sakrilego. We cannot kill our people. And the time when we are mourning them, we are looking for officers. That cannot happen. And I want to say those who are in a rush to join Ruto, that Ruto is a passing cloud. I'm urging everybody that joining Ruto is a disaster, is an abomination. It cannot work. Jakom mar ODM John Mbadi okwero Orengo kowacho ni twak ema nyalo kelo Kenya kanyakla. I am in total disagreement with James Agriore. He's my senior, he's my friend, but where he's wrong, I will tell him you are wrong. You cannot tell us that we cannot dialogue, that we cannot talk with Ruto, we cannot talk as Kenyans. What is the alternative? We cannot play politics of populism. We cannot play politics of theory. We have been playing politics of theory since independence. That is why we have got these things wrong. Where are you taking us? We cannot follow Kalonzo because we don't know where he's going. Personally, as John Mbadi, I am saying it here affirmatively. I am not persuaded that Kalonzo is taking us anywhere. And I'm not persuaded that Uhuru means well for us now.
kata bang' ogai mar ODM Raila Odinga kokalo mbui mare yangu chieng' Jumapil ni onge twak mosetim kendo ni nyaka piny owacho chop dwaro moko kamoting'o chulo familia mag ji manonegi kod manoyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo, weyo thuolo ji manomaki kinde ng'anyo, kawo okang' mar chik ne obila manonego kata hinyo jopiny e kinde mag ng'anyo kod teng'o mogo lwet komanda mar obila Damson Bungei e kind dwaro mamoko. Wach mane osir kod andika mar ODM ma ochwoyo kogno kod jagoro maduong' mar duond burano Edwin Sifuna ma omedo mako chung' ni onge twak kata winjruok ma osebedo e kind ODM kod sirikal mar siro lwedo William Ruto kata loso sirikal mar manywanda nyaka sirikal chop dwaro mane Raila Odinga oketo. Jaod bura ma Homa Bay Town Opondo Kaluma e twak mare od bura chal kama oelo gigo mosebedo katimore tok pasia e kind ODM kod piny owacho mar Kenya Kwanza kong'iso jatend piny William Ruto mondo yang nyinge mar Raila Odinga ne omiye mondo mi obed lemo mag jotend migepe kendo chwalgi e od bura. As a person from an ethnic community, I will not agree to a position where people says everybody is in the government of Kenya except Luos. Yet Luos also pay taxes. Honorable Speaker, I therefore want to congratulate the President for the appointment, but request the President that within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. Kaluma bende kokalo mbui mare mar X onyiso Sifuna mondo owe bagni gi wach kendo riere tir gik mane ODM owinjore e kinde romo mare ewi wach mar twak, wach manoduogo tielo e kinde twak mare od bura. Speaker, let me send a warning. We want to tell people sending conflicting positions from the ODM to remember that they are on an interim position in those positions. Ka koro wach mar twak medo kelo liete duond bura mar ODM to kata mana e kind duond buche ma oloso riwruok mar Azimio, penjo en ni dibed ni ODM ochung' nyama kara. To en ng'a ma wacho adier ewi chung' mar ODM? George Bati, Ramogi TV. Ramogi mane kaka weche chalo wadhi nyime gi weche manyien kor wang'yo motende kod weche mag ngima jotich. Kambi mar Royal Media Services ochako chenro mar ng'iyo ngima makare mag jotijene moting'o tuoche mag dang'ni mag paro kokalo chenro ma idendo ni RMS Wellness. E chenro mane obagi e kambino kinyi ma kawuono, jotend RMS kod jokanyo mamoko e sekta mar thieth oyango jotije mochiwore e konyo tayo chenrono. Efi Nyakidi nigi ler mar wach. En chenro mane obagie kambi mar Royal Media Services mar konyo jotije mag kambino yudo resruok korka weche mag thieth. Ka girwako tisede marochere mane giandika mar Wellness Champions, jogo mochiwore e konyo tayo chenro ni owacho ni gigeto konyo jotich wetegi moloyo to e yor kedo gi dang'ni mag paro kod midhiero mamoko kaluwore gi pek mar tij fwambo. And we encourage people out there to normalize mental health so that we can have a healthy organization as well as a healthy society. Let's find a way to all work together as a team, because this is a journey. It is not something we'll start today and tomorrow we say RMS is healed, okay? So let's keep working with one another. E kindego, giyango bende chenro mar thieth motisini wellness program mabiro dhi nyime kuom ndalo adek. Chenro ni chiwo thuolo ne jotije duto mag RMS mar dhi e pim mar tuoche mopogore opogore kaka mag wang', lak, rango dang'ni mar paro kod goyo picha. Bro konyowa ng'iyo ni tang'o ma rach e dendwa nikech ng'eni tije motiyo gi bende gin tije ma dwaro ni mondo ibed ka in gi del maber, nikech ka iol, ka in gi weche mag paro mag obwongo, inyalo bedo ni ok inyal tiyo maber. Iyudo ka seche moko dhi kamoro ma ji time maandamano, ogo ng'ato gi magina, ng'ato tho, gin gik manyalo chando wich. Chenro mar wellness program oyang kaachiel gi kembe mamoko kaka mano mar thieth mar Marina, kar thieth marango tuoche mag lak mar Supreme kod kembe machiwo kumba mag CIC kod Minet. Gisingo mar medo keto opara manyime ngima jotich e yore duto mar neno ni ngimagi obedo makare kamoro amora ma gintie kendo gidhi nyime gi tich maonge pek moro amora. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Poch gi pak ne kambi mar Royal Media Services kum deo ngima mag jotich kendo neno ni otim chenro machal kod mano mar neno ni ngima jotich obedo kare kinde mabende piny kod weche ma ka kod kacha. Koro rito wang'iye motenore kod report kata sigana mabiro ni chieng' tich ariyo mar ng'e gwenge. Nyakoro mogi e chenro ma kawuono mar ng'e gwenge wa jafumbo marwa Millicent Adhiambo
olimo gweng' ma Riat Airport. Gweng' ma Riat Airport yudore kaunti ma Kisumu. Winjane ler kaka jafwambo marwa Millicent Adhiambo okole kowuok kuom jodak ma Riat Airport. Nyakwaramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa ka juma ni kalapapla mar ng'e gwenge pod onyorore mana e kaunti ma Kisumu kuma owuok e gweng' kata dhowath Madunga mayudore e sub kaunti ma Kisumu Central. Ofuyo ma obiro opiyo e gweng' kata chiro ma iluongo ni Riat mayudore e sub kaunti ma Kisumu West machiegni. Ana kaka pile Nyakwaramogi wachako kod paro mopogore kowuok kuom jodak kaachiel kod johala ewi gino magiparo ewi nondo mar Riat. Ni konyuolwa nwayudo kiluonge na juok. Ne en chiro moro matin ok duong' ahinya sach, but ne en gi dhoge kamoro ka. Kendo ka nolose mobedo juok, bang'e oduogo luonge ni Riat nikech Riat koro jodongo ong'eyo historia mar Riat ahinya manyalo chiwo. Mokwongo ne en ojuok, sani koro waluonge ni Riat Airport. Kaluwore gi kaka osedhi malo, koro nomed nying momiye wakete ni Riat Airport. Ojuok ne nitie chiro ka maduong', emomiyo nochake nojuok. Kae nochak ni Riat nikech chiro juok. En chiro juok kaka nokenda ka nawinjo ni chiro juok. Ka koro nyocho gere waluonge ni Airport. Kochakore oyudo kan gi higni 12. Ng'ama nokelo chiro ni ka ne en Cornel Obiero. Ka Cornel ne jokati council nonomrete koro nokelo godo chiro ni ka. Koro ma momiyo chiro ni ometni ma koro kochakore ogolo jaode gi koro mon peso gi ka. Koro en emochako gero ot mogero dukani. Nyinge ne mokwongo ka nobiro ni Konyando. Kama no oike Onyando ne en mwalo piny kacha. To Onyando wuon to none kamoro buto jola. Ema koro kelo kamoro miluongo ni Kodiaga. Kamogere Kodiaga no. Koro kogole kucho kosenege koro biro ike kae. Koro mae niye gik mokelo riade ni ka. Ema miwinjo ka Konyando kinyo ni adhi Konyando en ka. Ne nitie juok moro gimalo kamoro ka kanye mane mine kele rabolo matin ji nyiewo. Koro nochalo kaka chiro. Chakore higni mag 70 kanyo ema ojuok maketo chakore. Ma koro chiro ni onego luonge nojuok, ok onego luonge ni Riat. Riat kae ne iluonge nojuok, sani iluonge ni Riat. To an onyuola yudo ni en Riat. To gima nodhiera, naduoga winjo ni Riat iluongo ni Market, ojuok Market. Koro about ojuok Market ni kaka natin ok ang'eyo. Nyakwaramogi, we koro wawinja nena adiri kod kuku mar wach nini kanye kotenore kod chakruok kaachiel kod nying gweng' kata chiro ma ong'ere ni Riat ni. To na ahinya nene chiro ne waonge godo machiegni. Kendo jogweng' ni ne dhi chiro kamoro ni Pundo miluongo ni Kombedu. Koro bor mar piny gidwaro chiemo nene jogi ne chandre omiyo jodongo go noketo chiro mokelo chiro ojuok achiel mane nitiere chiro kar kaendi. Kanye mane chiro chakore to bang'e ka koro jodongo nobedo piny ne nitiere kansila manobedo nominated en kansila Cornel Obiero. Cornel Obiero noluongo jodongo manobedo piny nikech kata lowo mane nyalo gere chiro nene onge. Noluongo jodongo magibedo piny mogiwinjore ni weg lope man kae machiegni machalo kaka mag Jura, Raymond Jura gini, Omoloyo gi jodongo mamoko. Ne gibedo piny magiyiere mondo chiro ochaki ogole ojuok kama ne ntiere mondo bi ogere mondo kony jogweng'. Nikech dhi Otonglo bor, dhi Kombedu bende ne bor. Kane gichako gero chiro nokel kamoket kamochagero higa mar 72 nokele gi nying mar ojuok. Ma nying mar ojuok bende mobedo godo registered. Ma kidhi e plode gi eki tidhi yudo nojuok. But Riat to koro biro nikech pamoja achiel. Tiend Riat en wang' achiel, en gimochakore pamoja. Koro mae ma koro kech ne giyiere ni onge ng'ama iwacho ni notimo ng'ono nokele. Wasoyiere ni chiro koro marwa koro wachake kamoro achiel
Koro mane tiend riat. Nyakwaramogi bang' winjo nonro kotenore kod nying mar chiro kata gweng' mar Riat nobiro. Koro we wawinja nena ni Riat umbe landore kata ong'ere kod tim kata wach mane. Gima omiyo umbe Riat landore en paw ndege makoro ka wasungo osebiro kana ndego biro. Koro ka ndego chako biro makoro daro godo jokogony. Mamoko dhi malo, moko dhi got, moko dong uso mapiny kocha. Business ni malo. Chiro mar Riat ka emomiyo umbe landore. Gimomiyo obed gi umbe maduong' en airport gi highway ma wan go Riat ka. Nyaka ne chiro kata gweng' mar Riat chakre. Gin dongruoge mage ma jopiny nyalo kwano ma gweng'ni kata chironi osenyuolo. Chon kane wantie ne building gi onge grofni gi ne onge. Ing'iyo Riat tiyudo ka grofni oger, gik moko ger madongo dongo. Wachako neno grofni udi makoro chon ne waluongo gi ni udi madongo kech nok wang'e kaka grofa ringo. Koro e higni makanyo nyaka sani waneno ka Riat koro nigi maendeleo kendo adwaya waneno ka masani ok wadhi town nwadhi nyiewo simiti town gimoro amora wayudo e chironi. Sikunde omiyo wayudo mag private ka madhi sikunde chiegni 8 malo ka. Aya pi bende jokiwasko okelo ka mapiyo piyo ka Riat ochakore. Osiptal bende nobiro ka moro iluongo ni airport aeto gi osiptal ma St. Jairus bende odonjo kae e dongruogno. Ochako kelnwa police post gi ka chief ni malo ka miluongo ni Kochung'. Chon ne wanyalo petho piny, sani tindo kwa peth piny. Mar ariyo, sani chon ne waonge gates e chiro, sani wan gi gates. Chon ji ne tin kaluwore population marwa ne tin sana, to sani population osedhi malo, makata jojuok sani ka taxwa, to taxwa ina high note. Market wan gariyo, mago chon ne onge. Ni nyalo gombo kata duka minyiepe ka, ne wala otonglo. Chon ka kochakore ne na puodho. To kamochake puodho gi plan nyaka bedie. Achiel kuom gik mwanwang'o ineno ka koro wan e lam. Yore koro nitiere iye. Sani koro ka en cosmopolitan. Nikech ji neno ni gidwar leo machiegni kama airport nitie. Ji obiro masani wan gi jomodak e iwa. Mok anyuola maka. Jogi bendo medo kelo ndhadhu. Stima nene bende nogik mana town. Nyakwaramogi to gin rem kata kwayo mage ma jodak kata johala mar Riat ni godo magigombo notimnegi mondo dongruok kata lokruok onen e alworani. Kwang'iyo ndarani kadhi malo, ndara rach, inyowa kaka jo pikipiki, wadhi e chiro pok otiek loso. Wakwayo mana county government mondo konywa. Chichwani wagombo ni mondo miye odiochieng' mar chiro ma ji biro nyiepe iye. Omedu chochewa manie chiro bed mang'eny. Jibe omed biro mang'eny e chiro mondo sales odhi malo. Anjang' nyongo mondo konywa, otieknwa chiro. Chiro pod ni nus pok otiek gero. Drainage mar go ula kothowa malo to inyowa kabisa go andwa ka. Skunde obedo matin sana onego medwa skul moro diere ka matin. Wach mar stima wadwaro mondo medwa transform moro. Stima blackout ng'eny sana Riat ka. Security rach. Kuber imayo mine ma osa e chiro iyudo ka omaye mbele kanyo. Koro mane gima nya akwayo county mondo ng'inwa area mar Riat ka mondo security obed makare. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanye mwachopo godo e giko matelo makawuono e chendoni mar ng'e gwengewa kaka wuono koro in kod lony e wi nonro mar gweng' kata chiro ma ong'ere ni Riat mathoth oganda bende oyango kaka Riat airport nikech omenyore kod kar chung' ndeke ma Kisumu. Ka kamano Nyakwaramogi to riti masani warom juma manyien kuma bro duogo kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo kata kiero inyalunga ni Nyaboma. Nyakwaramogi wang'ado kendo wadhi e piny libamba ma Uganda bang' wuok e boma ma Kisumu gi lipot ma nimba Millicent omiyowa ka wang'iyo gweng' ma Riat ma airport kaka nochakore kod kaka gik moko dhi e nyime. E piny Uganda wayudo ni moko kuom jong'anyo kaachiel kod jotelo makwedo sirikal omaki kinde ma sirikal makono omedo keto arita mager ka gitimo pedha ne ndhiyo kata mar ndhiyo jogo ma chano ng'anyo. Ripoti yango ni obila ne oluoro ma oketo diere kar jot mar jatelo makwedo sirikal Bobi Wine e boma ma Kampala otieno ma piny orugo odiechieng' mar ng'anyo. Jatend pinyno Yoweri Museveni chieng' ngeso nyicha ne ogolo siem mager ne joma chano ng'anyo kendo geto donjo e od bura. Kweth rowere ma pinyno sundo sirikal e wi midhiero mag mibadhi kod nyawo e telo.
Police, you're mad. Police, you're mad. What your driver is doing is wrong. You're mad. You're mad. How can you block me from accessing my office? What have I done? Tell us the reason as why you're blocking us. Tell us the reason as why you're blocking me. No. If you want to hurt me, you have enough. You have tortured me enough. You have tortured young people. You're blocking us from accessing our offices. What you're doing is wrong. Police, you're wrong. Weche mag ohala ni sirikal mamalo kokalo e migawo mochung'ne mwandu ma igole bwolo ochungo uso mar kit mula ma iluongo ni Savorite ahinya to e pinje maoko kaluwore kod rem bedo gi lesen mar timo ohala ma kamano e gwenge ma pachoka. Ka oloso e boma ma Voi bang' romo ma apoya e kar luoko mwanduno, jatelo mochung'ne mwandugo e pachoka Gregory Kituku wacho ni johala mathoth mag mwanduno onge kod obok mar timo ohalano. Jogo matimo ohala to kata kamano ywak ni ondamono biro kelo midhiero mathoth e sekta mar kunyo kit mulano. We have 190 licenses that we have prepared and they have been collected. So all you know, we have prepared around 250 mineral dealers license. Among those licenses, there are licenses, 16 of them for the small guys, the mineral dealers permits, which we charge 5,000, and we have agreed that we'll bring them to for James Center for collection. We are so happy that the government has given us a listening ear, and we are going home knowing that the issue for strategic mineral in the next 6 months, those who had received their licenses, they can continue with the process of with their businesses without any interference. As we wait for the cabinet memo, when it is construed, that issue it will be heard. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ber kichako chon timo kungo ne kinde retire. Ka kichako chon eka kimedo bedo gi thuolo mar bedo gi omenda makore lach mar kungo. Secure your future through flexible savings with Haba na NSSF. Save today with as little as 25 shillings daily, with the option of withdrawing 50% of your contribution with interest after consistently contributing for 5 years. Just dial *303#. NSSF, growing you for good. Ngimawa en gima duong' moloyo. Onego beni wang'eyo kaka wadak, korka chiemo, exercise, nindo maber. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Kikwa discriminate ne joma nigi ndulume to tikwa pandgi to ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wacho ni kendo Ruth pile ni e penj laktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Obwongo gi del gin ga gigo motimre nade moriwore.
Koro gimipidho obwongo mari luwore gi gino mipidho dendi. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mane Ramogi TV. Penj laktar. Ngima en mwandu. Wadonjo weche mag tuke nyaka Ramogi bang' timo rako kendo bedo gi ikruok makare kipimo gi higni mokalo. Tim mar Shujaa jotugo matugo tuke mag rugby jotugo 7 koni gi koni biro donjo e pap odiechieng' makiny kama gibiro tugo tuke mokwongo e tuke mag Olympics higa mar 2024. Shujaa biro rakore kod joloch mokalo e tuke mag Olympics Argentina odiechieng' makiny chakre saa 11 mar odhiambo. E tuke mokalo e kindgi tim mar Kenya kod Argentina noseloyo duto ka Shujaa nyaka yud duoko maber mabiro cholo gi nyime e tuke mag Olympics. Captain ariyo mag Shujaa Vincent Onyala gi Tony Mondi nyaka jiw jotugo mamoko kama oting'o John Koth, Kevin Wekesa, Jojo Oro, Samuel Asati, Gel Amaitsa, Brian Tanga, Patrick Odongo, Lamek Ambesa, Crisant Ojuang gi Haman Humwa mondo gi duoko makare. Jang'wech mar ng'we mag aputh njiri kendo jalno momako rekod mar pinje Afrika Ferdinand Omanyala kaachiel kod kapten mar Malkia Strikers Triza Atuka oyier kaka jotugo mabiro ting'o bendera mar Kenya chieng' ma yawa yanga tuke mag Olympics e boma ma Paris. Jotugo ariyogo oyier gi komiti matayo tuke mag Olympics e pacho ka nok Kenya. First, being there, of course, it's a dream come true, but this again is a plus, not just for me, but for the volleyball that will be there and carrying the flag of Kenya and the millions that will be following and watching. It's a big thing, and it's history and something to remember in my lifetime as having played the sports. Yeah, it's nice. It's a great platform, and millions of people are going to watch the Olympics. So me them seeing me before I come and compete is a privilege, and thanks to NOC and the people who came and put their minds behind this. I really appreciate that. Jatugo Salim Taib mawuok e klab mar Mombasa Golf Club no bedo jaloch e piem mar golf mane ochan gi riwruok mar jotugo mawuok e dhood Kamba midendo ni Kambasam Golf Tournament. Salim no bedo jaloch ma kanyakla bang' yudo points 49 ka Eliud Bet ne obedo jaloch korka piem mar jomachuo bang' yudo points 43 kiluwe gi Danson Muteri mane oyudo points 40. Wanjiku Kinyeru no bedo jaloch e kidieny mar Wakeini kama ne oyudo points 37 ka iluwe kod Gladys Mweni oyudo points 35 e tukego mane otimore e giko dira mokalo ni. Tukego oyuayo jotugo maromo 120. The tournament has attracted about 120 participants. Well, the reason for this is because we want to promote Kamba culture by way of hosting this tournament here, which brings together players from Mombasa, from the coast region and up country, including our sister club, Machakos. The main theme of the tournament is to bring the culture of Kamba, to remember it and to practice it, because not many people have been born into the Mashinani, but we bring it as an annual event to bring out the culture in us. Kawang'io mamoko mag ng'wech ni director ma ochung'ne ng'we mag Eldoret City Marathon Moses Kiptanui kaachiel kod jotelo mawuok e riwruok mar Athletics Kenya okwayo jotugo mondo kik weche mag miriambo kotudore kod chudo mag joloch mokalo. Kowuoyo boma ma Eldoret e kinde mane ichiwo mich ne jong'wech manoyudo maloch e tielo mar 5 mar piem mar Eldoret Marathon, Kiptanui okwayo jotugo mondo obed gi horuok kolero ni gino ma ok nyal geng' nokelo chochni e chudo. Korka kore jakom ma ochung'ne dongruok e tuke riwruok mar Athletics Kenya Barnabas Korir okwayo jotugo mondo kik bed gi siasa ma ok nyal kelo dongruok kendo kwedo moko kuom jotugo ma ketho nying riwruogno. Kwa tayari Suzy is 40,000. Anyway, this video will go around 30 minutes and 13 seconds. Obviously, Emily.
Eldoret City Marathon is back. Bigger, bolder, and better, and forever. This is going to go on for hundreds of years to come. We have made a commitment today. Like we said, there's Boston Marathon. When our race director, Moses Tanurian, it was 100 years old. So we also want to see this Eldoret City Marathon, that people will be coming from all over the world to come and run. This marathon pays number 20. Ni wapi nchi gani wanafanya hivyo? Wanalipa mpaka 20, wanalipa mpaka 3, 6, maximum 10. Lakini hapa nyumbani unapata mpaka ngapi? 20. See, you are the politician. So why do we allow people, and I don't blame you, kuna wale wako ndani kuandika vitu mbaya kuharibu. Kuna wale wengine wanakuharibu tu, and they don't care because they're not running. Erokamano nyakora mogi kuom ketera mogi TV giko mar weche manyien mag imore tinende ne odiechieng' mar 23 dwe mar 7 2024 aneno ka ji medo ndiko kaka golo paro mopogore opogore vin M-Pesa mar Riat ng'isa ni wamor ahinya gi Ramogi TV kuom kolonwa sigana mar Riat Airport kaka nobiro. Aneno ka Auki Dibo kantiere yani Masai wacho ni ng'anyo ma Uganda nomit manade nwago uru kendo kidwa onjo ng'anyo ma Uganda to koro inyalo kawo fechi tikao nanganigo pass kasto idhi Uganda idhi winje kendi. Jaro Soja ng'isa ni amora ahinya kod Ramogi TV kelo weche manyien yo makare wacho ndalo mang'eny dadi cool. Okay, wacho ni team ne erokamano ne osiepne Dr. Raymond Omolo kuom chiwo negi gate mar Odendo Primary School e South Game. Wacho ni jodendo mora ahinya kendo gate no dhi guro machiegni ni. Okay, erokamano Jaro Soja. Kichopo machiegni kod serikal to kiyuto titero dala ber moloyo. Kaso ka binaneno ka Moses kawuok Mago wacho ni Moso Emily kawuok Ragak. Erokamano ahinya. Diki Makwero Babatoni ondiko na kaka en bende wuoyo owacho ni dohero ndi kendo de bedo ne maber ndi mondo kwe obedi e Kenya, but gik matimore to kone ka yweyo kwe. Wacho ni kelo joma nencho jopiny ose kwetho oko e tend migepe. Riwruok mar joma okwedo sirikal kod sirikal goyo kor ma jatend piny timo nyiso ni oketo chunye dwaro momiyo ng'anyo dhi nyime. How I wish ni jatelo nen mabor to bed jaratiro owere kod weche migango kata miriambe kinde ka kinde kendo yie dialogue otimre to ma ne dhi kelo resruok ne piny Kenya. Mano Diki Makwero Babatoni nyakora Mogi. Kwa moko bende ndiko naka aneno ka Shemotho Soja wacho ni greetings brother, closely following Gen Z ochiw thuolo mar twak gomo maonge twak koso nengo. Mar ariyo en adier ni ohala okethore mathoth ahinya kaluwore kod ng'anyo jatend piny oyie winj vijende mogik bati dhano pod winjo mana wach kod iye. People are fighting for positions kata piny pod rach kama yawa Kenya dwaro lemo motegno. Okay, mano wach kanyo kod Shemotho mowuoyo. Chieng' Jakosego wacho ni to bed piny mos mondo owinj pach Gen Z thoe gi tiagas ok bi konyo Kenya. Okay, mano wach kar kanyo bende nyakora Mogi. Kang'iyo mos kaendi bende anoka Bishop Gordon Odongo mar Evangelistic Miracle Church wacho ni pod en mana lamo gi jip ne jo Kenya mondo wakadhi midhiero makoro mako wagi. Mano kalore en wacho ni wan waikore ne sidho ayanga Archbishop marwa Shemaga otarika 17 dwe manyien na ki sekondari Nyakach kocha. Mano kalore kod jadolo Bishop Gordon Odongo emondiko kamano nyakwara Mogi. Nikech thuolo de maya wanga weche bende ok tieki ma ok otimore kawuono ibiro timo odiechieng' machielo. Kata kamano med mana kete Ramogi TV thuolo ka thuolo. Lo yawa mosiro weche manyien nyakora Mogi reporters waduto manokere kor gwenge mar choko weche kata mane kinde mag ng'anyo poch gi pak ne gin kamoro amora ma gintie gi miyo wang'e adieri kuom gik matimore konde duto ma pacho ka kod mago mabende timore pinje maoko. Kao kamano odwa mar kawo weche manyien kotelo kod Jay Bonyo jachung weche marwa Ken Muga waduto tema osiro weche gi
iye ka asebedo gi jaloko mare iluongo ni Wilson Ochoka, jago picha mare iluongo ni Ernesto Woodnam Chumbi. E kiru mar ariyo Nyakwaramogi director mare osebedo Lindsay Simani, ja madhironwa weche gi mondo chwale yo makare iluongo ni Chalo kata Charles. Ka bende e kona mar jal ma bende riembonwa weche mineno ka pilore achiel kachiel Nyakwaramogi iluongo ni Belinda Dhiambo Nyage Moremo. Asuza mano nyara iluongo ni Asuza Mulamwa Mahana Wefwe, en bende osedhironwa weche gi yo makare Nyakwaramogi kachiel kod Liza Owino bende obedo kache yo makare ahinya. Moro moro ma intie Asuza ni koro nyisa ni chiegni bedo senje. Ng'eyo ko biro bedo senje karang'o. Kata kamano yiena mondo alore gi kanyo iluonga ni George Bati Daddy Cool wuod Tsunami oriti masane.